Digi biro donje sirikal mar konyo Ruto. Yes. Hey, Oburu ja ODM mano kuongo wacho. Kapo nitie kiawa mang'eny. Kino no wache wich teko. Daktari wuoka wacho ni gin giseamua. Mabende wawacho ka Yes. no Oburu Odinga ko wacho ni ma gima ODM dhi timo. To jaiye. Gik mang'eny mowacho ni ODM dhi timo timorega. Koro ng'ama nigi kiawa. Nikech wawacho ka ni to bro bedo nade nikech sirikande ni koro chalo ka gima dhi lwar to jo ODM kodonjore to kodi oyo. Nyathi ma Ruto ni nyathi maber. Marach en Gachagua. Mane paro Oburu nowacho ni kowe Ruto nono kama. To Gachagua nyalo time nade? Nyalo riembe kte komno. To donge jo ODM nodonje. So youth leader en ng'ano maneno mabor to en ng'ano mohero oganda. Gima jaduong' nyalo neno ka obet ndiri. Ng'ama rawera kati chung' ewi got Ramogi. Tok dine. Koro miya wacho ni aparo ni kata sama kama Oburu nitiere ong'iyo ni kapo ni jogi odong' e sirikal kata koro waritaya wuok e siasa ni to wawe jogi e sirikal.